Nyinga en Lydia Oke. Obila maokwach kich DCI otima pedha e kanisa kod dala jadolo makoch Paul Mackenzie e boma Kilifi kendo yudo buge moko matindo ma gichich ni jadolo no osebedo katiyogo e nyayo puonj mobama ne jokanyo ma kanisa mare. Magi timore kinde ma jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ne otimo limbe gwenge makono kendo golo siem ni ng'ata ma nonro biro yango ni otudore kod puonj mobam mosebedo ka inyayo kod jadolo Paul Mackenzie biro lugo dwaro mag chik. Kindiki olero ni lokruok manyo otim ne apisa mangarita e kaunti no en mane ni oyanga dier ewi tho mar oganda buora ma itudo kod din mar Mackenzie. Komanda manyien mar obila manyo ter Kilifi chako tich kendo gibiro tiyo gi ndeke mag obila e manyo jokanyo mag din Mackenzie ma pod opondo e bungu ma Shakahola kod Chakama.